Nyithindo jopuonjre mopogore mawuok e skunde mopogore pacho kaendi bende yaw sikul okinyi ma kawuono ne tam mar adek. Tam mar adek ma bende chakre odiechieng' ma kawuono biro dhi nyime nyaka chieng' tarik 25 mano dwe mar 11. Mano thuolo mar jumbe 9 ka koro nyithindo yepo ne third term. Mano tam mar adek ma bende nyithindo dok e skul kawuono. Jonyuol ikruok maru na penjo juma mokalo ni chal nade. En gino mara ni nisebedo gi ikruok makare tero nyathini e sikul. Nyithindo madok e skul bende ni en mano midhi e skul tiduogo mongere kaka day school kata mago mag boarding joma dhi dak e sikul. En geno mara ni seikori makare kidhi dhi e third term. Ma indi bende oriwo jopuonjre mantiere klas 8 ma bende higani gibiro bedo ka gitimo penj mar KCPE. Mano penj mar klas 8 chakre chieng' tarik 28 mano mar dwe mar 11. Penj ma bende gibiro bedo ka gitimo e kind thuolo mar ndalo 4. Ka bende penj makamano biro bedo karumo chieng' tarik 1 dwe mar 12. Jopuonjre mag form 4 ma bende biro bedo katimo penj mar KCSE bende biro chako penj makamano chieng' tarik 1 ma dwe mar 12. Ka bende gibiro bedo ka gitieko chieng' tarik 23 ma dwe mar 12. Mano thuolo mar jumbe 3 kanyakla gi odiochieng' 1. Koro en gino mara ni kudok e sikul mane tam mar 3 intiere gi ikruok makone kod kocha ikruok molony. Wiwa bende kik wil gi nyithindo mantiere grade 6 mane beni timo penj maduong' ka gidhi e grade 7 mano higa mabiero. Grade 7 ma bende tindo ngere kaka junior secondary school. Mano chakre dwe mokwongo mano mar higa mar 2023. Koro en geno mara ni